Maye kare nyiri gitu ya. Maye. Kuni nyiri gitu sani udah kelane ke peta. Peta ni bwana peta ni tusani biji maber bwana. Ya banyak kanya aku manyuje wajuna udah kare sabu. Manyuje wajuna udah kare sabu ni karo dak mana lande ke peta. Ya peta ni nega ya. Ini kakak peta ni kinde negi namba ge. Mato ko manya ko ni dokuru seni ni. Ato mando putusi jamu wiye mupi wiye mai to nenya apenji nyaka mausa lot ni karo dagalande kipeta peta bwana hapana bwana peta ni bilona nyidi bile bwana nade bwana bwana mato peta bwana nyaka mia nyidi bwana madamu viru sipu kipeta ni to peta kare gini bwana peta bwana bwana peta Adwa good. That's why kanywero. That's why. Peta bwana tochanadi kwani jini kanye. Hello? Mato nyako manye. Mako niji mutaja kani. Kwani peta nitindo ero nyiri manyiri gyo kawo nyaka moko wuyo gi jisi muka. Jadi seche moko kaka wan jok man nigi plode. Seche moko ng'at moro biro dak e plode to biro gi jaode nyako moro ma jaber mondisore maber. Ng'ini jalo ga connect gi caretaker mondo caretaker otimne nade? Omiyi connection ga gik moko dhi mbele kanyo. Lakini bedo ni caretaker dhi to wuoyo mang'eny gi ne jok moko mok understand kaka gik moko operate kaka gik moko donjo. Ing'eni plod no jodak mopogore nyaka wakambo dak kanyo. To kodwa tho wuotho kamano. Ingi kumi na miwa kelika to ang'o midwa ni kuod wiya ma weche mawinjen mana ni isero rigi chijirani mani omera we urigi monde ji sero monde ji omera iwinja maber awinje to koro kata ka en ler miketo ka ler maber iketo ler e plot ka nyaka idhi kendo ka e od ng'ato bi ng'amo nyisi ni timo kamano chelo koro ka donje utegi to na para nikech mon moko manyo donje chien ge boksa de kod matut lakini abro ng'iane wachni idwa ng'iyo wachgi nang'o mon ko kosebet e ot kanyo mobed in sida ni en marang'o jaod ng'ato we kikitem kikuod wiya